enemies gin jo mage Okang'o. Enemies gin ng'age ni professor bira iri gi kamio. Enemies mag Kenya miwacho ni enemies mag pinje mamoko ma ohero Kenya. Gin jo machalo nade? Gin ng'age. Gimo mi ahero professor olieko wachni eyo maler. Gima duong' ahinya en diplomatic engagement marwa kaka piny Kenya. Kenya wan e okang' mamalo moingo pinje moko mang'eny ahinya Afrika ka. Wan e okang' mamalo. To sama un e okang' mamalo e weche mag ekonomi, e weche mag tiegruok, e weche mag telo, to nitiere nyiego moro ma bende nyalo wuok gi joma moko. Koro apenji, koro wago siasa, apenji. King'iyo piny mar Djibouti, ng'iane ekonomi margi. Timi ing'i gi Kenya waka. Ere ng'ama ne nigi nafas maber moloyo kind Mohamud Yusuf to gi Raila Amolo Odinga mar bedo jatelo mar AUC. En Raila Amolo Odinga. Emomiyo Ruto nowacho kucho niya, Afrika owito nafas mar yudo jatelo mar AUC malong'o mong'ith motiegore mong'eyo weche machando Afrika. To mano osedhi, pi osepukore, ok dwa jogo. Ipenjo ni to wasike wagi gin ng'a? Ma professor wacho gi, anabro nyisi. Yes. King'iyo weche mag ekonomi, gik mwa export, mwa import, kaka wa engage pinje moko maoko, to gi kaka pinje moko mag Afrika be engage gi, kanye ma usigu wuoke. Tiende nitiere gik moko watimo maber ahinya, ma ok ne nyal miwa nafas mondo wamed timogi, nikech en competition. Ma en competition. African Union politics. En politics mani okang' mamalo. Emomiyo nakwano gik moko ang'wen. Diplomatic engagement, strategic alliance, vision and leadership, to gi geopolitical influence. Koro wang'ie geopolitical influence. Nitiere superpowers ma gin gi trade koro gi engage gi pinje moko e Afrika ka. To ging'iyo ni ng'ama ka giketo kacha, be ginyalo rocho, ginyalo choro, ginyalo keto kama, chalo ng'ama tugo chess. Ging'iyo. Koro wasigu gin jogo pinje moko ma ok da yie no mondo awach wasigu ka, to gin pinje ma gin ging'iyo ni ere kuma gikompete gi Kenya mondo gilo Kenya. Iwinjo? Mage wasigu. Ok en sigu marach, en sigu mar lorruok. Namba 2, Bati, an kipenja, yes. Ayie gi gima prof wacho. Ng'eni prof osomo gigi kendo ng'egi. King'iyo kaka ne kura ne goyo, nitiere gima be iluongo ni Islamic nations. To king'iyo kaka ne goye, tineno ka gin be ne gichorore gibedo kendgi. Koro sama ne ogo kura mokwongo round 1, Raila Amolo Odinga dong noyombo gi 20. Ja Djibouti miwacho ni dong ne en gi 19. Kabiro kama Raila ochako yombo kendo. Round 3 ema koro sama ja Madagascar drop, koro ineno ka jomoko abstain, to gin ka gidhi round 4 to jomoko abstain ka gocho ne ng'ama chielo cha. Then jomane ogocho ne ja Madagascar koro gin gidhi ir Mohamud cha. Tiende ni kacha cha high level diplomatic engagement no setimore. Emomiyo kaka Kenya nyaka wang'e ni to diplomatic engagement kwa keto foreign ministry policy marwa wachang'o gi kaka wawinjore gi pinje mamoko. Ka nitie lweny Israel kata Palestine, wan wawachang'o. Ka nitie lweny Congo, wawachang'o mondo mi kik wainy chuny oganda mamoko manie pinje mamoko. Kaka watenore kodgi, kaka wawinjore kodgi. Ok awach ni mano omiyo no Raila Amolo Odinga lo. Tawacho ni mano biro miyo wa teko igni mabiro ka waketo ng'ato, kata bed mana prof, waketo ng'ato igni go. Dhi UN, dhi AUC, to biro miyo wa teko gi paro maliw mar loso nafas mondo mi obed kanyo. To mogik, but ing'eyo ni samane Raila dhie e lweny ni. To Raila Amolo Odinga wuon no nyisowa. No wacho ni en osewuok oko, koloye oduogo manaka. Koloyo obiro dhi mbele gi tich. Sani Raila Amolo Odinga no osemiyo ogolo concession speech. Kano losne dina, to no wacho ni kik wa blame ng'ata. En owuok oko kende. To kata ka ok blame ng'ata, to nyaka wawachi gigo ma pachwa wacho. Pachwa wacho niya, nitiere gik moko ma de watimo maber, no ok watimo maber. Okay. Tim mane Raila Amolo Odinga no timo tich maber ahinya. Okay. To king'iyo weche kaka ne watimo campaign, kaka ne pinje moko timo silent campaign, samoro be ne de ber ka wan bende ne wang'iyo ni siasa ni
blok mane dhi gocho ahinya mondo mi waser kure blok no ne en ECOWAS, ne en SADC, ne en EAC, ne en mane mondo mi koro wadhi kacha kwa ng'eni wabiro yudo round 1, round 2, round 3 to kogik round 7 to mage joma wadwaro. Koro sero kura e politics mar AUC dwaro rieko mar luoko ni diplomatic engagement, dwaro rieko mopogore. Jomiketo kacha nyaka bed jomong'e sero kura, jomosebedo ambassadors mong'e sero kura, manyalo dhi ir president mamoko ka to konogi ni wan gima obiro miyou kaka Kenya en magima, wan gima miyowa en magima, mondo mi ser kura e weche mag diplomacy. Kura ni ok ser kaka mar Kenya miwacho ni ni wan obor gero barabara, mae prof bro nyisi mae ng'iyo kaka irelate gi joma moko e weche mokang' mamalo. Professor